Sani ma samoro jopiny pimwe joma nie mbele ni to chalo nade. Chenro mage mag dongruok kawachako gi kanyo ma imiyo pek e gwenge ma Awendo gi sani. Gin mage mineno kiwacho ni magi to nabiro godo ni mondo lok ngima mar Awendo mondo kel ber ne Awendo ma koponi ginyalo chung sani to kata in wuon kama ibetie ibiro winjo ka chunyi ok mor. Awendo ase time gik mang'eny. Nachako sana gi timo wach mar miyo Awendo stima. Nikech thurwa notimo mudho kabisa. So nadwaro ni stima obed Awendo maber to kendo sewuotho Awendo. Ng'eyo ni stima ka nitie to stima is an enabler. Gik mang'eny timore ka stima nitie. Inyalo chako ohala gi stima. So stima kelo security, arita makare. Stima kelo ler kuonde mantie. Stima inyalo charge go simu, inyalo neno go TV. Stima inyalo chako go ohala mopogore opogore mar pidho gwen, pidho dhok gi gigo te. Koro nadwa ni Awendo yud stima maber. Ma sama wawuoye ni kana donjo Awendo ne wan at 11%. To kawuono Awendo osechopo 76%. Tadwaro ni kaber to by the time wachopo higa manyien sama itimo yiero to wabedie kata 90. Mano dhi mbele sani kata sama wawuoye ni nitie stima moadhi handover chieng' Friday gi waziri mar stima Mheshimiwa Opiyo Wandayi biro wadhi miyo jopiny ne jopiny stima moseketi. So stima wasetime maber. Skunde wa bende aseloko sura gi, asetemo loko kaka nyalore sura mag skunde wa, kech ne wan gi skunde mamoko noti, moko bende ne nyien lakini noger gi ute lo. So watemo sani golo ute mag lo, waketo ute mag simiti, to kendo kata simiti kende sani watemo ni kwa gero classroom tikete tiles maber, kech simiti mitiyogo sani yom. En simiti makata kigogo dier ot to kokete kombe obede matin to konyore. Koro tinde waneno ni kwa gero classes masebet ka ya overlate gina classes migero ma dier ot gikete tiles. So wa improve ber mar skunde wa loso stima e kor gweng'. Colleges bende nitie masegero ma nyithindwa some kendo tiegore. Mjumbe, jomoko nyalo penjo ni tin time nade nikech kiwinjo gwenge mamoko samoro ywak nitie ni ang'o momiyo gweng' ma Awendo kato stima dwaro ingai itime ga nade. Inyalo kwalo siri ne jomamoko bende samoro mok nyalo chopo kuomi. Ing'eyo ni stima ma Kenya ka e sirikal wuok e ofise sirikal ma en REREC kata Kenya Power iji ariyo matudo stima. So apani tudruok mar jatelo nyaka bed maber e kinde gi jogo. Nitie ma ok puonji kaka imanye, be ok puonji kaka iyude. Koro en na network ni gi jogo. To en bolruok to gi tudruok gi offices machiwo gigo. Kaeto ineno ni gimi itimo follow up be. Kikwayo tidhi timo follow up mineno okel. Onge mikele bunge tipogo ji. En ni nyaka iwuogi e bunge kanyo, midhi oko kucha, mitudri gi joka mikwagi magimi. Alright.